Nagombo ng'eyo ni to weche ma osetimore gi e Kenya gi nyaka kawuono ni endi keto governors mekwa kama chalo nade nikech ne wawacho kanyo ni kaka itime malo kae kaka itime mwalo ka dibed ni koro Gen Zs gi bende nyalo lokore kod sirikal mag counties bende. Aparo ni VOJ kata kapok wadhi e wach mar Gen Zs gi kaka pesa tiyo e county. Ka nineno barua mar gavana ma Kisumu, Profesa Nyang' Nyong'o, to wacho maber ni gini kik tigo mondo koro ng'ado omenda matimo ang'o madhi e counties. Jawinjo wa gi janeno wa gimonego bed ni ging'eyo ni chik mar Kenya article 203 mawuoyo wach mar pogo omenda wacho maber ni counties onego yud 15% mar omenda ma obedo raised revenue national revenue manyiso ni king'iyo omenda ma counties yudo kata masani e chik monego bed ni giyude finance bill makoro weche ne tekni counties pok oyudo pesa monego gitim ang'o monego giyud. Pok wachopoga 15% minimum. 15% nikech iwachonwaga ni wasechopo 30 something percent. 30 something percent mar budget mar revenue mane. Nikech wasebet kwa yuare sani kineno the most recent audited accounts iyudo ka 2020. Counties podogo 2019 gini chien koni. Koro omiyo kigoe gima chien to pod counties bro mana ida ngowa pesa mapiny. Kasa ni de bed kata nuwa goe gi 2022, 2023 nikech sani wantiere 2024 counties onego beni yudo bilion 400 gi wiye. Okay. Koro mane kama onego beni wachako wuoyo mokwongo ni to be counties yudo 15% monego giyudi. Emomi neno kane gidhiro chik ka giwacho ni chik onego loki mondo wach ni the most audited revenue. Nikech mano chik oko wacho ni the most audited revenue. Nikech kagi wacho mano to koro ja county bro wacho ni mae pesa motimo ang'owa monego miwa. Mar ariyo kineno Gen Z miwuoyegi Gen Z gi wacho maber ni opulence largesse manyicho jogi nyiso mamu jumbe wuok Citizen to chikre ndege to dhi Thika Road ka ni ok onyal tiyo gi ndara nikech pesa timo ang'owa ile owuok e bunge to odhi iko Kikuyu to wa Kikuyu gi ndege to chako duogo kendo session mar ariyo mar bunge ochako wuok kanyo odhi Kericho. Ibia paro governor moro mane odhi tero court order gi chopa koro yudo ka mae gima wang'o i jo Gen Z mane gimineno ka donjo ne jo Gen Z nikech ini wacho ni pesa onge pesa no konya kata yudo motimo ang'owa modhi somogo sani ng'iye kata king'iyo fee structure wandalo mane wane university ng'iye ne fee structure model masani ma sirikal okelo ji adi mabro dhi university manyiso ni obedo somo bedo for the rich. Sani ni neno kata ndalo manchi timo joint placement ma jo madonje malaria ni neno ka ng'eny gi o decide madhi e technical institutions gi colleges nango nikech ok ginyal timo ang'o ok ginyal chudo. Koro iwacho maber ni pesa ni to nitie omenda nchochok to pesa ni priority ni kanye nikech kama entiere chal ni nitiere jok ma gin teko mar piny ni ok giwinji lakini ja Kenya ma kawaida machulo usuru to winje. Koro mae mido kata counties nyoche neno ka governors nyocho dhi Ghana tich maber kabisa mana gidhi to kani neno communication mana kaka neno ile Ruto wacho ni embe jo communication ne nyocha olete down tiwinjo kana gindiko ni governors nyocho dhi somo kaka iloso cho kaka ji dhi e cho. Korido gi penjire ni Kenya kae gima kamano waonge go kosona to ne en safari maber kabisa. Koro lure gi kaka jogi ma golo communication nyiso japiny ni governors jodhi timachiel ariyo adek to safach gi ni mae kaka gidhi loso ngima mar counties magintiere kata mar jopiny. Koro yudo ka governors gi be mana kaka malo kuchocho nitiere gik magitimo nitie ndalo manchi neno kata space ka jogo penjo niya kaka governor ma chairperson mar council of governors ni penjo ni Saadi motiye nikech king'iyo wik achiel en Nairobi buche mag sirikal ndala bich ndala ochiel otiyo ne jo Kirinyaga Saadi. King'iyo governors wagi gin ga bura after bura otiyo Saadi ne donge buche are part of teach
William Ruto kanodonjo to wacho ni we need to reduce talk shows. Dongene mano wacho kamano. Mo wacho ni we watine jopiny ahinya molo buche mwatimo ang'o mobedo go mang'eny. Koro space matok wachna mae jo Gen Z osebet ka wache space kidonje space go giwacho maber ni jogi tiyo sadi mana kaka William Ruto ni neno kipenjo beni isedhi safar prauchiel gang'wen nyaka nyochi donje isebet kitimo e pinje mitimo to ni winjo ko wacho maber ni pinje madhiegi atiyo ne japiny. Koro mage penjo mineno ka jo Gen Z gi nitiere godo gi elected leaders kaka gipenjo malo ka gipenjo governors bende kaka gipenjo governors gi MCS manitiere king'iyo audit kendo sani koro chal ka gima governors ma bende gini ne neno ka gima ne moroge molo kaka siasa mar Kenya nogore 2022 cha they should be a worried lot. Victor nego gibed worried nikech kineno kata nyithindo gitimo research wacho kamaro wacho ni kata wan jo fwambo gichiegni kawo tijewa nikech kineno kata reports maging'iyo kaka gichambua reports ma control of budget kaka mar auditor gigolo pesnigo kendo ineno ka gipenjo ni MCS kama nitie county manche giwacho ni MCS otiyo gi $11,000 e chiemo e lunch. Koro ipenjri ni to chiemo ni ne nang'o gi staff makuro ang'o ma gichame dwe machopo $11,000. Koro iyudo ka nyithindo gikolo gigi ka penjo ni pesa uwacho ni onge to pesa mitiyogo e gik moko nego bed ni itiyo godo gi to ng'ama puodho.